kawa advantage mar promotion one of sani, it's just 5,000, and then we connect you to the sewer line. Orongo mowlem area en kama ng'eyo kendo en kama wan go gi plan. Orongo mowlem area nitie kuonde ma ok yud pi, kuonde ma ok waserve, to nitie kuonde ma underserved, mana kaka nacho pi chopo, to ochopo gi pressure matin, kata onyalo biro to olal ae ochako biro, nikech wang'eyo kaka kidhi Nyamasaria, kidhi nyaka yo mowlem, kaka kanyo osegerore mapiyo piyo kabisa. Koro gima watimo sani wan gi project ma is ongoing, ma en mar national government, waluongo ni Lake Victoria Water and Sanitation Project. One of the areas we're going to look at is nenoni that area mar past Nyamasaria is not underserved, but served. Sewers be nitie mpango, ungeni sani wadwa gero a new sewer treatment plant area mar Otonglo. Wasebedo gi public participation, apanuses kata soma e gazette. Koro mano treatment plan no bokonyowa areas ma waonge sewer line kaka Mamboleo, mano sewer line